Nikwa Ramogi Oimore ni pudukete mana Ramogi TV kaendi wan gi weche manyien modo kelo nusa adeke wange chapa nyinga Trevor Ombija dengo panga jo nyakachi dendo nombija taya nyakwar guoko cha pesa. Belinda Dhiambo no weya kenda sa chiel lakini kolo sani usebiro. Wan kode kaendi ni muloko nwa. Bange obrogo mbaka gi Professor Collins Odote. Professor Collins Odote na chiel kuom joma nochuo gi aput makolo somo mar CBC. Gisebedo ka giwuotho ncha gidhi Homa Bay, ncha gidhi Migori sani kore no Homa Bay. Obro winjane ni jopiny wacho nang'o e wach mar somo mar CBC ni mano bro biro bang'e e wach mar buch jopiny. Kata kamano magi weche manyien. When there is a prolonged usage, and then it also damages the nerves. Urembo nkwaraza mtu. Jotikod modhi dosruok koro nigi achiedh nade bang' sirikal goyo marufuku moko kuom modhi go bang' yangore ni nigi sum. Jatend Kenya William Ruto walo ji 51 ne lemo mag jogoro mongirore migepe ka Raymond Omolo mayande otelo ne LBDA bendo yudo lemo no. The cost of production of cage fish farming in Kenya is a little bit higher, as I can say, maybe compared to that one of Uganda. Jopith reche nam lolwe ogolo ywak ewi medruok e nengo chiemb rech magipidho e yor fish caging. Warwako Nikwa Ramogi. Jatend piny Kenya William Ruto koro walo ji 51 ne lemo mag jogoro mongirore migepe mopogore opogore. Raymond Omolo mayande otelo ne bad migawo marango dongruok e alwora mar nam lolwe miluongo ni LBDA bende nogwele lemo no. George Bati nigi ler mar wachni. Ei matin ne juma achiel nyaka ne jotend migepe mag piny owacho mar William Ruto cham muma mar chako tich ayanga. Jatend piny William Ruto yango kwan jogoro mongirore 51 mabiro tiyo e bede migepego. Kamoko kuom jotelo ma Ruto miyo tich oting'o manen jaod bura malang'ata Nixon Korir, manen jagoro mongirore tielo mokwongo mar tend Uhuru Kenyatta Dr. Belio Kipsang, kod Julius Korir kaluwore kod oboke mochwoye kogno, kod jatend jotich piny owacho Felix Koskei. E apis jalup jatend piny, Julius Korir manobedo jagoro mongirore migawo mar rowere kod tend gwenge kinde telo mar Uhuru Kenyatta, koro dhi bedo jagoro mongirore e bad migawo mar weche jotend migepe, ka Teresia Malokwe dhi chung' e bad migawo mar tend gwenge. E apis jotend migepe, Esther Ngero dhi chung' ne neno ni chenro chopo kare, ka Aurelia Arono dhi telo ne chenro mag weche od bura. Raymond Omolo e jagoro mongirore tayo telo e migawo mar arita ma pacho ka, Caroline Murage dhi telo ne bad migawo mar ute twech, ka Julius Bitok dhi telo ne bad migawo mar chopo chenro ne jopiny e migawo nogo mar arita mapacho. E migawo mar omenda, Chris Kipto en jagoro mongirore bad migawo mar weche omenda mathurka, ka James Muhatia koro en jagoro e tayo chenro mag uchumi. Patrick Mariro dhi bedo jagoro mongirore e migawo mar jolweny. Migawo matudruok pinje maoko bedo kod jogoro mongirore ariyo. Korir Sing'oei dhi telo ne bad migawo mar tudruok pinje maoko, ka Roslyn Jogu dhi telo ne bad migawo mar jo Kenya modak e pinje maoko. E migawo mar tij oganda kod kit chwech, Amos Gadecha koro e jagoro mongirore ma ochung' ne tij oganda, ka Veronica Ndova ochung' ne kit chwech kod jolojo mangima gi ng'awo. E migawo mar apeini wuoth kod apida, Joseph Mungai dhi chung' ne apeini, ka Mohamed Dagar dhi chung' ne chenro mag wuoth. Nixon Korir ma bende ne jaod bura malang'ata koro dhi bedo jagoro mongirore bad migawo mar lo kod tayo chenro ma aching' kaka Surbea. Charles Finga odwok kendo kaka jagoro mongirore bad migawo mar udi kod dongruok bombe, ka Joel Arumonyang dhi chung' ne weche mag apida e migawo mar lo, udi apida kod dongruok mag bombe. E migawo mar tudruok kod lony manyasani, ngire Edward Kisiang'ani oyier mar dhi bedo e bad migawo mar fwambo kod keyo, ka John Kipchumba Tanui dhi telo ne lony masani. Peter Tum dhi tayo chenro mag bad migawo mar chenro mag thieth, ka Josephine Mburu dhi bedo kaka jagoro mongirore mochung' ne rang'iny mag thieth e migawo mar thieth. E migawo mar somo, Belio Kipsang ema koro dhi bedo jagoro mongirore e weche mag somo mokwongo kendo kawo kar Julius Joan. Esther Muhoria dhi telo ne kuonde tiegruok mag tije lwedo, ka Beatrice Inyangala dhi telo ne kuonde tiegruok mamalo kod weche mag nonro. E migawo mar pur kod pith, Philip Harsama dhi telo ne bad migawo mar pur, ka Hari Kimotai telo ne weche mag pith jamni. Alfred Kombodo koro jagoro mongirore e migawo mar weche ohala, ka Abubakar Hassan dhi chung' ne keto mwandu kod lendo mag ohala e migawo mar ohala kod dongruok mag kembe. E migawo mar saga kod ohelni matindo, Patrick Kilemi dhi telo ne weche mag saga, kaka Susan Mangeni
dhi telone bad migawo mar dongruok ohelni matindo. Kaluwore kod andikano, Ismail Madei dhi chung'ne bad migawo mar weche rowere ka Jonathan Mweke biro telone weche tuke, migawo mar tuke kod weche ojende. Festus Ngeno e jagoro mongirore bad migawo mar alwora, ka Ephantus Kimotho dhi telo ne bad migawo mar bunge e migawo mar alwora kod bunge mathurka. E migawo mar limbe, le mag bunge kod kido gi timbe, John Ololtua dhi telo ne bad migawo mar jolimbe, Silvia Muhoro bad migawo mar le mag bunge ka Umi Bashir dhi telo ne weche mag kido kod timbe. Paul Rono dhi telo ne bad migawo mar pi kod ler ka Gitonga Mugambi dhi telo ne bad migawo mar kuyo pi e puothe e migawo mar pi kod ler. E migawo mar teko kod modhi, Alex Washira oyier kaka jagoro mogirore e weche mag teko, ka Mohamed Liban dhi chung' e weche mag modhi. E kindeno Geoffrey Kaituko oyier kaka jagoro mogirore bad migawo mar jotich kod jiwo lony, ka Joseph Mutavi dhi chung' ne chenro mag jolo jok ma hikgi oniang'. Abdi Dubat dhi telo ne bad migawo mar tudruok Afrika ma ugwe, ka Idris Dogota dhi chung' ne dongruok mag gwenge mongoro. Jatend piny bende oyango Elijah Mwangi kaka jagoro mongirore bad migawo mar kunyo mwandu manie bwolo. Betsy Njagi e weche mag nam kod lupo, ka Shadrack Mwadime dhi telo ne bad migawo mar gowo mar meli kod weche mag nam ataro. Kata obedo ni e kinde kampen, jatend piny William Ruto nosingo mar bedo kod kwan marom mar jotend migepe kod jogoro mongirore kind chwo kod mine e piny owacho mare. Singo ni ok ochopo kaluwore kod jotend migepe manyocha chamo muma kod jogoro mongirore makoro puodhi. George Bati, Ramogi TV. Kwadhi mbele ni jatend piny Kenya William Ruto gonyo ayanga kweth mar jolweny mapacho kaendi madhi e piny Democratic Republic of Congo kata DRC e chenro mar konyo rito kwe e pinyno. Ruto nowacho ni kwe mar pinyno en achiel kuom yore mag jiwo dongruok e kind pinje manie riwruok mar pinje mag Afrika ma ugwe kata EAC. Lydia Okeyo miyo ler mar wachni. En nyasi manobagie ka tiegruok mar weche mag obila kod lweny mane Embakasi e kaunti ma Nairobi. Nyasi manochaka yanga wuoth mar kweth moro mar jolweny madhi konyo rito kwe e piny Democratic Republic of Congo. Kweth manoyudo gweth kod hayo maber koya kuom jatend piny Kenya William Ruto manotele nyasi no. We pray for them, Heavenly Father, as they go to execute this mandate, that you will go ahead of them. Protect these men and women. Give wisdom to their commanders. Give them favor, even as they work with other forces. Ruto wacho ni arita kwe e piny Congo en ting' manie wi pinje manie riwruok mar pinje mag Afrika ma ugwe kaluwore gi winjruok manie kind pinje go. As a nation, this is a proud day for two reasons. First, we are sending a signal to the world of our commitment to perform our obligations by contributing to the achievement and maintenance of peace and stability in our region. The destiny of DRC is intertwined with ours. Jatend piny no kwa jolweny go ni oket maine tich matero gi e piny no kaka chiel kuom yore mag medo gedo ewi mise mar kwe ma jolwenj piny Kenya oseketo. We have agreed on the framework under which Kenya is going to work with the DRC forces for the purposes of disarmament, for the purposes of ensuring that civilians are protected. This contingent is structured at battle group level and has been prepared, well trained and equipped appropriately for the attainment of the EAC mandate within the EAC regional force. Ruto lero ni chenro mar oro jolweny piny Kenya e piny Congo en gino mosego mbaka kendo osimo paro kuom jolony omiyo ok en gino ma osiko go asieka. And we have all agreed in what accord that it is our collective responsibility to keep our region and our continent safe, and it is our responsibility to confront criminals, terrorists, and all negative elements, including armed groups.
Kweth jolweny go dhi goyo piny Kongo jek kedo kod kweth moro matama mong'ere kaka M23 mosebedo karocho kwe mar pinyno ahinya te gwenge mag Kivu man nyandwat mar pinyno, gwenge mopong' kod mwandu maya e bwo lowo. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Kwa dhi mbele ni mach nomuoch apoya e od mattress ma Jumbo mayudore apaya ma Kisumu Nairobi mowang'o blocks mag mattresses 350 kod masinde 2 mag loso mattresses. Pod ok oyangore malong'o gima dine chak majno, kata kamano chich nitiere ni dibed ni okele gi ng'ikruok e teko mar sitima. Kambi mochung' ne kedo gi masira mag mach ne ochopo kanyo kod nyamburko mar nego majno, to kata kamano mwandu to ne ok oresi. Obila pod timo nonro e wi masirano. Kwa dhi mbele ni jatend migawo mar jotije piny owacho Aisha Jumwa lero ni piny owacho geto medo kwan jotich mag piny owacho mondo migiti ne jopiny e yo makare. Kaka Walter Nyambaga lero, Jumwa wacho ni migawo no bende geto medo kwan mar jotije sirikal. Jatend migawo mochung' ne chenro mag jotich piny owacho Aisha Jumwa okone piny owacho geto medo omenda jotije sirikal, omenda wi osachgi mag yudo sani e kaka yore mag chiwo fuong'ruok e wi osachgi ma ichulogi. Aisha bende okoni sirikal chano medo kwan mag jotich mag piny owacho mondo mi gichwal tijgi ma onge kod ng'ikruok, kata kamano mabiro mana bang' thuolo mar juma achiel donjo apisi. Na nitahakikisha tumeanza hayo mazungumzo kuhakikisha ya kwamba mishahara ya wafanyikazi wa umma inakuwa reviewed na tunahakikisha ya kwamba imeongezwa. Kanyo lose yoro mane okelo kanyakla jotend jotije mag piny owacho e kar tiegruok mar jotije piny owacho mar Kenya School of Government bade ma Mombasa. Aisha okoni oyangore ne kwan mag jotije piny owacho ni piny kipimo kod kwan mag jo Kenya madwaro ni otinege. Uhaba wa wafanyikazi katika public service, mimi nataka niseme upo. Kama nilivyosema juzi, tuko na wafanyikazi 900,000 plus less than a million serving 50 million Kenyans. Wafanyikazi wanafinyika, wafanyikazi wanafanya kazi kwa na kazi ambazo ni nyingi kushinda vile wanavyotarajiwa. Kata kamano kinde ma piny owacho ni kod kwan mag jotije piny owacho ma 1923 madwe ka dwe chulo omenda maromo bilion 520 e pinjo maduong' ma pod omako dho jo Kenya. Kinde mangima oridore makech kod ngajo kwako counties buora, serikal biro golo omenda kure mar chopo kare lek makamano. Sasa hiyo initiative mimi nitaanzisha na pamoja na timu yangu hapa na zile wizara husika na zile taasisi husika kuona ya kwamba mishahara ya umma inapata kuongezwa. Chik mar Kenya yango kenge mowinjore lo chenro mar medo sa jotich sirikal. Chikno dwaro ni nyaka pedhe twak makamane od bura kendo jo od bura goye mbaka. To bende duol mar rango sach jotich piny owacho SRC bende nyaka gwel pachgi, to kod migawo mar omenda bende nyaka som rieko mar rango ka bende agucho omenda nyalo bedo kod balang' makamano. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Duol mang'iyo rang'iny mar mwandu milose pacho kaendi miluongo ni KEBS ogoyo marufuku modhi mag wichruok maromo 435. KEBS wacho ni modhi go olos gi kwiri mar mercury kod hydroquinone manyalo hinyo ngima mar dhano. Simpros Okinda leronwa wachni. Tok yango ni modhi maromo 435 ogo marufuku, duol mang'iyo rang'iny mar mwandu milose pacho ka mano KEBS ochako apedha mar rango jogo mapod dhi nyime kod uso modhi makoro kum tiyo godogo. We have also arrested some of the traders who have been stocking some of these and prosecuted them. KEBS wacho ni kata obedo ni piny Kenya osebedo ka kwedo donjo mar modhi moting'o kwiri e pacho ka, thoth modhi go wuok e pinje maoko kendo donjo e pacho ka ataro mar chik. Most of these products are imported from the Far East, and then they come through West Africa sometimes, and then they come through our porous borders. So we have been doing surveillance just to impound or
seize whatever we find in the market. Loso kod Ramogi TV, Director Martin Mapedha Echirni Peter Kaigwara, wacho ni modhigo oting'o kwiri makech mar mercury kod hydroquinone ma ok ber gi ngima dhano kendo nyalo biro kelo ne joma tiyo kode midhiero mag tuoche mathoth. The short-term effect would be, of course, is the bleaching of the skin. There is also irritation of the skin, redness. There'll be other impacts such as there'll be rashes, swelling and redness and peeling. And also it can also, for the long-term effect, what will do, it damages the kidney for when there is prolonged usage. And then it also damages the nerves. Ne Jos modhi ohala ok bibedo maber kendo giywak ni mago e mwandu mamedo yuto margi. Okay, wajua yani ni vitu zenye zina mtu akipaka yani anakuwa na muonekano mzuri usikia. Yani mfano zinatoa sunburn hivi, pimples, spots, yani zinaweza everything. Anakuwa anang'ara vizuri. Kwa majina naitwa Tahir Abu Munye. Tuliziacha ni kuziuza. Sisi tunauza tu lipsticks na mashampoo na mafuta ya nywele peke yake. Moko modhi ma Kebso kumo oting'o lotions molos gi kwiri mar hydroquinone ka Kiss Lotion, Pure Clear Beauty Body, Jaribu Skin Lightening, A3 Clear Tough Complexion, Rico Skin Lightening e kin mamoko. Gels manigi hydroquinone oting'o Ultra Clear, Topic Clear, Body Clear e kin mamoko. Creams manigi kwiri mar mercury oting'o Pimplex, Medicated Cream, Tenovate, Skin Balance Lemon Cream, Hot Movate Gel, Amira C, Beta Lemon Cream, Skin Success e kin mamoko. Duol mar Kebs osiengo dhi nyime kod chiwo tiegruok ne oganda mapachoka e wi rach mar modhigo. Kabende giwacho ni gibiro kawo okang' mager ne jogo mapod dhi nyime kod uso modhigo ataro mar chik. Simfros Okinda, Ramogi TV. Kwa kanyo ni jatend migawo mar somo Ezekiel Mochogu oyawa yanga chenro mar chwalo chiemo ne nyithi skund primary mowuok e gwenge ma oro kwako thur kaendi. Mochogu ne osidho yanga chiemo ne sikunde 10 e kind sikunde 26 ma oro koro kwako. Counties moseyudo chiemo go oting'o Mandera, Turkana, Isiolo, Garissa e kind mamoko bende. Chiemo go ne oting' ne mchele tan milion 4, oganda tan milion 1, mor tedo tan milion 147 kod chumbi tan 57. Chenro geto jopuonjre ma milion makoro chopo 2.5 mowuok e gwenge ma oro go e tache pacho kaendi. Mochogu bende ne osidho buk manyiso sigand chenro mar sirkal e chwalo chiemo e sikunde motisi kaka History of Kenya's School Meal. Bugno mayango okenge ma oseketi gi sirkal. To 10 counties. This is a consignment that is supposed to last for 1 month, because each and every month we ensure that we send out these consignments. We want to assure all the Kenyans that the government of Kenya is very much aware, and in particular the Ministry of Education. And each and every month we don't want any one of our pupils to miss coming to school. Weche mag somo ne makoro tero e yueyo moro machuok waduogo twadonjo gi buch jopiny. Wabiro wuoyo gi Professor Collins Odote, men achiel kuom joma ni aput mano ogwel makolo somo mar CBC. Wabiro winjane ni to ji wacho nang'o, jonyuol wacho nang'o, jopuonjre wacho nang'o, jopuonje wacho nang'o, to gin gipange nang'o kaka put mancho gwel gi jatend piny Kenya William Ruto. Professor Collins Odote nyoro ne gin Migori, sani koro gin Homa Bay. Wabiro winjane ni jopiny wacho nang'o. Umbe nyalo oro mapacho 2-3-6 mondo winjane ni to wach CBC ni unene nang'o, inyalo lose nang'o, rochore gi kanye, kose nena kare, ngini samoro ben kare to onge gi munego loki. Koro unemu bro nyiso kamano, onere bang' dakika moko matin. Yeah, I really enjoyed my growing up because I lived with my relatives around. It was fun time. I communicate using my hands. So with my family and relatives, communicating properly with them, that has been a big challenge. The biggest challenge I've seen is many deaf people cannot read God's word.
as we really try as much as possible to produce Bible literature in sign language, I would really encourage my fellow deaf people to learn. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Wadau, najua kuwa mnaweza do more na direct line. Sasa mnaweza mkakava mali na bizenu zote kutokana na risks tofauti tofauti. So unaweza cover hardware yangu yote hadi stoko iko nje in case ya wezi. Na botiki yangu kuchomeka. Hiyo yote no maachia direct line. Na pale kwa site naweza kawa construction yangu, mashini, mafundi na shule yangu, wanafunzi, wafanyikazi. Basi na in case mimi nipate ajali rahisi, no maachia direct line. Omera, what about my palatial residence? Nama achia direct line. Do more na direct line. Visit your nearest branch, agent, broker or bank assurance partner today or SMS Bima to 23454. Direct line. Every day is sure. Do more. Yedhe mabecho mag thieth nitiere. Tudri kod jolony mag thieth mag jamni mondo olosni chenro mar kago jamni maromre kod rang'iny kata kwan mag pith mari kod lek magi mag pur gi pith. Have doodles taken over your home? Hey, I need to suck your blood. Get Bolt and get your home back. Unlike other insecticides made from toxic synthetic pyrethroids, Bolt is made from 100% natural Kenyan pyrethrum, making it gentle on you but deadly on flying and crawling insects. When doodles strike, stop them dead. Bolt insecticide, gentle on you, deadly on doodles. Get Bolt insecticide today. Cheza Shabiki Jackpot mbao kila siku ili uwe milionea. Tuma ujumbe mfupi ukiandika neno SJM kwa 29063. Kama Isaiah Wilson, Isaiah Meke. Natoka hapa Taito. Nafanya kazi hii ya nyumbani. Na kitu yenye nilivutia kwa hii Shabiki, niliona wengi wakipata hiyo zawadi, ndio sababu. Nilikuwa nakula mshahara 1500. Hiyo pesa itanisaidia hata kununua pia shamba. Usiachwe nyuma. Cheza Shabiki Jackpot mbao kila siku kwa 20 bob pekee, upate zaidi ya milioni 20 kila wiki. Shabiki.com ni makao ya washindi. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Nyikwara Mugi warwa kikendo chenro marwa mar buch jopiny wado chako gombaka gi Professor Collins Odote mawuoyo kodwa ka en piny mar Homa Bay nyoro ne gin Migori to gin en achiel kuom jamano chuo gi aput makolo somo mar CBC mondo giwinj ni jonyuol wacho nang'o to jopuonjre wacho nang'o to jopuonj wacho nang'o to kata ibi nyalo oronwa ujumbe mari mondo wang'eni pachi chalo nade wach mar CBC ni 23600 wachaka nego kod mbaka sani. Professor erokamano ahinya kuom miyowa sechegi. Koro sani ma odiochieng' mar ariyo makoro unono wach mar CBC ni. Gin wach mane ma jonyuol kata jopuonjre kata jopuonj miyo mahino saidi kama koro ibete misewinjo kaka giwacho? Erokamano ahinya Trevor, ma kilo odiochieng' mar ariyo. Chor microphone no but chore microphone no machiegni kodi matin. Kamano. I hope ni koro iwinja maber. Koro awinji jaduong'. Erokamano ahinya. Wacho ni ma odiochieng' mar adek, ncha wachako chieng' mar wachako nyocha. Kado nyoro ne
ngeche chieng' mokwongo kwa dhi kamoro amora wawuotho e gweng' mondo wawinj ji, wane skunde wane jopuonj, wane jonyuol. Kata chieng' mar ariyo to wabedo gi bura mar galamoro. Koro nyoro ne chieng' mar ariyo wa, to chieng' mokwongo mar bura mar galamoro. Koro bura mar galamoro mokwongo ne ni Migori nyoro. Kawuono wawuotho e Homa Bay, wadhi nyaka Rusinga, wadhi Mbita, wadhi Suba, wadhi Homa Bay town, kaeto wadhi Rangwe. Kiny wan gi bura mar galamoro mwadhi bedo godo e Homa Bay High School. Trevor, jopiny wuoyo. Wasewinjo kuom nyithindo, wasewinjo kuom jonyuol, wasewinjo kuom jopuonj. To gik ma jopiny wachonwa kama pek nitiere gi kama giwinjo ber nitiere. Iwachonwa pek mar CBC, iwachonwa ber mar CBC. To Trevor, tichwa ok en CBC kende, tichwa en school te. Koro wasedhi nyaka Technical Training Institute, wasedhi nyaka TTC, kama jopuonj ywaknwa ni nyithindo madhi e TTC tindo dok pien, ngeche gik midwaro ni mondo gibed godo kapok gidhi school. Ni dwaro ni ng'ato kato bed gi C e subjects te. Trevor, jonyuol bosenyisowa kuma moko wachonwa kaka gidwa ni nyithindgi either nyithindo madhi e klas 7 either odhi e secondary, moko nyiswa ni gidong' e primary. Nyithindo wuon wegi be wasewuoyo godo. Kawuono an e secondary school awuoyo gi jo form 2 kapenjo gi to be gidwa ni nyithindo bi irgi koso kik gibi. Giwachonwa gima gidwaro, jopuonjwa wachonwa. Jowa moko e primary school moro yo Sindo. Nyithindo onyisogi gima gidwaro, jonyuol be onyisogi. Trevor, kawan kama wawuoye kawuono, gima bernwa ni ji te owuok oko wuoyo, jonat wuoyo, jonyuol wuoyo. To kawaneno kuma wach gike sane, waneno ka at least gima ber nyiso ni ka ji wuoyo to nyaka nafas bir yudore, nyaka kama ber biro yudore. Apa ni tabu nitiere mang'eny, tabu mag pesa ma CBC dwaro kuomgi, tabu mag ni jopuonj boseikore makare, tabu mar to be wan gi klese moromo, to ge ber be nitiere miwachonwa ni kato ber to kata idwa ni loso. To ber ngeche gima nokelo waka en winjo. To ge sani odiechieng' achiel mane wasebedo go Migori Trevor, ne wabedo chakre saa 2 nyaka saa 11 odhiambo. To hall no pong', ji wuoyo nyaka odhiambo. Aparo jodongo ariyo Trevor kawacha jaduong' achiel no wuoyo no ka Suba. To jaduong' no nyisowa ni en gima odwano ne ni dhok mar jo Suba oketie puonj mar CBC mondo ji ong'e mila mar jo Suba. To wang'e ni Suba ok ni Homa Bay kende, gi Migori. To nobiro gi oboke mondiko motapo. Mar ariyo mano wuoyonwa en jaduong' moti mawacho ni en nodhi e school chakre higa 55. To nyaka nodhi 55 oseloki system mar education bang' ndalo ka ndalo. Mowachonwa gimomiyo wajing'o gimoparo ni onego watim sani ka wadhi mbele. Koro kanyal paro gik moko te mane jo Kenya wacho, gima nyalo wacho ni jo Trevor ni jothurwa owuok kar romogi, owuok ja Kenya ma kawaida, owuok nyaka jo MCS, owuok governors, owuok traders, owuok jopuonj. To ji wuoyo kendo giwuoyo gi chiro, kendo giwuoyo maber. Kawuono gokinyi katieko mondo kapok ipenja gima chielo, kawuono gokinyi wadhi e county assembly, taromo gi speaker mar Homa Bay, taromo gi committee mar jopuonj magiwacho ni kiny ne gikelnwa kaka gidwaro. Wabedo karibu saa 1 gi deputy governor jaduong' Oyuge Magwango, mowuoyo godo e yo mong'inyore kabisa. Ko wacho ni waparo gik ma paro nyalo timo, gik ma paro ni county government bonego tim, to gi sirkal maduong'. Koro an kaka achiel kuom jok mobiro luo waka, kawinjo kata gima jothurwa moko modhi kuonde moko be wacho, amor gi jothurwa kaka gisewuoyo. Kwayona en ni kiny ka wan e galamoro mar Homa Bay, gichak giwuok kamano mondo gibi ginyiswa gimidwaro. Ngeche ka giwacho eka wanyalo loso tabu manitiere, eka wanyalo ng'eyo ni to piny odhi kanye. Wadwa ni ka higa ni rumo to wan gi adieri ni to jo Kenya dwaro kwa wuok e wach kwa dhi kokaw kata mana CBC, ni to jo Kenya dwaro ni nyithindgi gidong' e primary school koso gidhi e secondary. Mano gima nyaka wabed go adier mondo skundwa odhi e yo mane maber. An ga adier ni ka Nyasaye oyie
ka gik dwe mar 12 nyaka bedi ni at least achiel kuom gik mancho penjwago wanyalo bedo gi duoko mwanyalo miyo ng'ama noyiero ma en Ker William Ruto kato Ker William Ruto nyalo ng'iyo kato nyiso jo Kenya mondo kwachako dwe mar 1 to nyithindwa ng'ene gichung' kanye. Lieknwa matin ni to rieko mane ma jonyuol sumo seche ma koro wuoyo kodgi gineno ni yot ni kanye to gineno ni ang'o monego timre kadhi mbele mondo gibed gi yot mokalo kaka gin go sani nikech isewacho maber ni nitiere maneno pek giwacho ni nitiere pek kuonde moko to nitiere ber bende kuonde moko gin gisumo rieko ni ang'o monego timre mondo koro mi gibed gi yot e ndalo mabiro mbele ka. Trevor, pok wachope kaba watimo gima jongere wacho ni analysis. Pod wan kar winjo. Ting'eni wasewinjo mana kamoro achiel kende. To wadhi kuonde 5 wan jo Nyanza ka to siepega modong' dhi kuonde modong' nyaka wadhi 47. Gi sani gima nyalo wacho ni jo Kenya ywak e wach mar garama modhi mbele to garama no chando puonj. Jo Kenya wacho ni gimoro amora mwatimo kwa dhi mbele dwani nyaka jo Kenya wuo godo mondo jo Kenya be wach pachgi. Mane gik moko ariyo miwacho to kuoma wabiro dhi Trevor okanyal nyisi gi sani ni jo Kenya wacho ni wadhi ka kata wadhi kamachielo ngeche wawinjo paro kuonde go te to pok wang'enyo gi matindo tindo mondo wang'eni kae kama gik moko chunge. Gima an go gadieri gi sani ni ji temo se wuoyo onge ng'ama wuoyo e yo marach. Ng'ato ka ng'ato wuoyo mana koneno kuma ber nitiere to kendo giwuoyo mana kaka gijiwa ni kudhi mae gima wadwa notim. An gadieri ni kipenjo wapenjono ka dwe ni orumo to wabiro bedo gi duoko mong'inyore ni mae kuma opano wadhiye. To gi an kipenja gi kawuono gima mor godo ni kane pok awuok Nairobi notekna ni tibiro time nade to kasebiro e piny ka amor ni jodongo mine nyaka nyithindo manie sikul onyiso wa pachgi and pachgi no biro konyowa mondo wayud kuma ler nitiere. Koro Profesa nikech une mukao neno mar ji sani utime nade? Ji oro nu jumbe koso ji ndiko piny koso gibiro to giwacha wacha to nitiere listi mar ji ma ng'ata nyalo biro koro ng'ata kowuok to biro kama put nitiere. Uting'o bade monde kowuok koso nyinge nyako miu mokwongo gino chenro no pangore nade? Erokamano ahinya Trevor. Anyisi ni nyoro nabedo chakre saa 2 nyaka saa 11. Ng'ata manobiro Migori onge kata ng'ata achiel manodok ka ok owuoyo mane nigi gima biro. Gima watimo en nitie gik moko ariyo. Mokwongo waluongo ji te kaka sani waluongo jo Homa Bay te. To kwaseluongo jo Homa Bay te wachako wagwelo kikunde grube ka grube mong'eyo nochung'ne gike mag puonjo. Nyoro kane wadhi Migori mae kaka ne wachako nanyiso ji manobiro ni wadwa chako gi ja Kenya ma kawaida to wabiro tieko gi jotelo. Moko wadwa chako ni jotelo madwa wuoyo seche 3 to ja Kenya mara kawaida kuoge. Ne wachako gi ji 2. Ne okwongo wachako gi nyithindo mane nitiere nyithindo manie skul. Ne wachako nyoro gi Kuja nyithindo ma Kuja king'e Kuja School of the Deaf emane wachako godo. Kaeto mar 2 wadhi nyithindo mag secondary kaeto mar 3 watieko gi nyithindo mar private nyithindo ma Migori. Kane waa kanyo to wagidhi gi jo ohala matindo e Migori. Bang' kanyo waluongo jodongo ma johigni 70 kadhi mbele. Bang' kanyo waluongo grube mag mine to gi mine mane nitiere. Kwa kanyo to wadhi ir jopuonj manitiere kanyo te. Kwa kanyo to wadhi ir jo NGO kato wadhi ir jo kanisa kato wadhi ir jo NAT gi jo Kupet kato wadhi ir jo TTC kato wabiro jo County Assembly. Koro kogi kato wabiro jo BOM. Koro kwa luongo kato mwatieko mogik waketo group ni ng'ata mapok ne waluonge kikunde go. Koro nyaka bi. Koro ka ji obiro gima watimo en wachako saa 2 to wagik nyaka saa 1 to wawacho kikunde. Koro kwa luongo kikundi to ine kikundi no ok ni nitie nying ng'ama na wandiko kikundi ma wan godo. Ni wan wachako ka gi jo biashara moro mantiere to biro. Mano penjo mipenja mokwongo. Penjo mipenja mar 2 to jibiro gang'o. Trevor kain gi gimo setape kaka jaduong' na nyisi mano Suba no biro gimo setape wabiro kao. Kain gi gimo ndiko gi lweti nitie jo mano biro gi lwet gi kalatas ma gendika gi ndiko gi kalam
gi lwetgi wabiro kawo ka onge gimindiko idwa mana wuoya wabiro winji to wandike kalatas to kendo wabiro kete e audio to gi video mondo gimane wachono wan godo kata wabiro dhi winje kendo to wandiko. Koro ja Kenya moro mobiro ngeche ma ok en jok modhi sikul kende, en ma en ng'ata man gimo dwa wacho, ok wachuno ni gini nyaka kel kanya. To ng'amoko biro be Trevor, nitiere email address wa mar working party bioronwa. Chieng' mancha ne mogik mane chieng' wuok tich ne waseyudo oboke 5,000 ma jo Kenya oseoronwa. Koro ng'ata ma pod nigi gimoro okelnwa kela to wabiro winjo mana kaka watime Trevor. Ka koro waloro chenro ni professor, nitiere joma wacho ni koso bin nitie kaka putni osemiyo ma chenro ni onego dhi godo, ma nitiere kaka dongere wacho ni outcome, nitie kaka osepango ni gini ma e report modhi chiwo, koso kata un be pod ok ung'eyo ni report dhi nade luwore gi gima jopiny dhi wacho. Trevor dine waseng'eyo to kata ini penja to jopiny wacho nang'o tanyisi ni akia kuma gino biro chunge. Kada ng'eyo dong kata indase wacho ni Trevor ngechi penja gima nyalo wacho nuga dieri jo Kenya osenena kata ka wuoye kata TV ka pile mang'eny. An kaka Professor Odote aja wacho gima paro na dieri nitiere gi kama chunge kawuono Trevor onge gima wasendiko kata wacha achiel. Mar ariyo be onge gima osenyiswa ne ka gik moko chunge. Gima wabiro timo en ni kwasetieko to wabiro ng'eyo kaka jo Kenya wacho, wabiro ng'eyo nitiere kuma gik moko chunge, to wabiro nyiso jatel mar piny kama wapani nyalo konyo nyithindwa to nyalo konyo pinywa. Ok wanyal kawo seche gi te no wuotha ka wan gi duoko. An ga dieri Trevor ne kawuono jo grupo mo ambeta ochopo Homa Bay kama wadake ka saa 2 otieno. Wan wachopo saa 12 odhiambo ngeche wadhi Tombo University wabede saa 1 kwa wuoyo. Gima jo Kenya wachonwa winjore maber ndi to ok wanyal kawo nafas no te ka wan gi duoko madwoko. Kawuono na nyiso nyithindo moko ni wuo ngeche samoro gime wachono chieng' mobiro ndiko report ibiro fwenyo kama ne wacho ne metimo ng'o emiro ka duoko mane jo Kenya temo ne dwaro. Gima kwayo mondo jo Kenya winji to kata jowa mag media ni kodwa ging'iyane giwinj gima jo Kenya wacho to giriti chieng' mobiro kelo report mokwongo to ng'iyane pe ginyalore. Trevor gini otek to en gima biro konyo Kenya moko nyal tugo ko nwawuonda jo Kenya. An gadieri nwabiro wachonu gima no wachonwa emomiyo wadhi kuonde te emomiyo wakwayo jo Kenya ni biuru unyiswa gimodwaro ngeche gimodwaro no ema biro konyowa mondo waket duoko man kare. Okay, erokamano Professor Collins Odote min achiel kuom joma nogwele aput mar kolo somo mar CBC owachonwa ni gin dala mar Homa Bay kendo gibiro wuotho kuonde te duoko to une mobiro miyo gi joka man nikech girito winjo ni unu wuoyo nang'o e wach mar somo mar CBC gi wach mar somo maduong' bende mokamano. Mar Oimore ni janon budget mar piny owacho olo koyo e chuny MCAs mapacho kae ndie wi chenro mar chuogo aguch omenda mar dongruok mar wards kata ward development fund. Apisi mare oyango chike 7 motegno manyaka koro MCAs lo motelo ne chuogo agulu makamano. Chris Owino miwa ler mar wachni. Paro mar chuogo aguch omenda mar dongruok e ward kata ward development fund en achiel kuom weche mag josiasa mag Azimio la Umoja kod Kenya Kwanza ne osiro lwedo motelo ne yiero mokalo. Thor mar wach ne en ni omenda makamano dhi chwalo dongruok machiegni kod jopiny kaka aguch omenda mar CDF osetime e ute bura mapacho kae. Azimio ne osingo mar miyo wards atamalo 5 pok mar omenda mag piny owacho mag counties kokalo e paro mar chik mar BBI. Paro makamano ne onang'o lowo bang' doho mamalo mogik chungo rege mar BBI. Korka korgi, Kenya Kwanza ne ogoyo korgi ne okochuno lok pen chik kaka yo mar chuogo omenda mar Ward Development Fund kagisingo mar keto paro makamano e tim tok ka otelo. MCA siro lwedo paro mar chuogo omenda makamano kagin kod geno ni odhi chwalo dongruok e wards mapacho kae. Kata kamano, kaluwore gi oboke ma ogol kod apisi mar janon budget,
chenro mar chuogo omenda mar Ward Development Fund ok dhi bedo mayot kaka MCS paro. Ataro kod paro mag MCS, omenda makamano idhi tayo kod 10 migepe e kaunti ma ok MCS. Moko kuom chike ma kaunti nyaka lu motelo ne chuogo omenda makamano en jatend migawo mar kaunti ma Ward Development Fund dhi tiyo e bwoye nyaka ler ni Ward Development Fund dhi timo tije ma budget masani dak tim. Omenda makamano bende nyaka bed ni ochung' kar kende ma ok oyiengore e budget mar kaunti. Dr. Maxwell Miyawa, janon weche mag chike, lero ni doho biro wito oko omenda makamano kaluwore ni tije duto ma onyalo timo ichwalo kod piny owacho mamalo kod sirikal mag counties. Ka dipo ni gidhi gikete tenge pesa mar Ward Development Fund, odhi tiyo tije mobedo ataro kod chik. Mangiso ni ng'ata nyalo dhi e doho to wacho ni to pesa ma jogo otengo keto badhe ni tije motiyogi donge sirikal mar kaunti timogi. To ka dipo ni giketo tije moko maonge tije ma sirikal timo, wacho ni karang'o mi pesa nitie tije moko maonge moko onego bed ni county government timo. Kaluwore gi Dr. Miyawa, tij MCS mana kaka jo od bura en ng'iyo kaka piny owacho tiyo kaachiel gi loso chike ma ok chung' ne omenda mag dongruok. Ka CDF chik kod doho maduong' osewacho ni ok oluwore gi yor mar chik, koro ere kaka dang' Ward Development Fund bed noluwore gi yore mar piny, to jogi gin joma oyier te to tijegi be chalre. Kech katiba wacho ni tije joma oyier en chung' ne jopiny, iluongo ni representation, oversight mangiso ni ng'iyo kaka sirikal tiyo to kod loso chike. Mano tich ma mbunge timo to gi chung' kar jachung' mar od bura mar MCA, tijegi chalre. Korka korgi, MCS wacho ni nitiere thuolo mar bet piny kendo timo twak kod jood bura kaachiel gi governors kaka yo mar miyo omenda mar Ward Development Fund tije mamoko kar wite oko. Nikech kwadwa ni wakony jopiny adier, jopiny are in need of development. To ng'ato kaka MCA kijaki kelo ne wikwaso mang'eny ni gima gitimo chak onego bed ni ma county timo, to onego bed ni ma MPs timo. Aparo ni en ok gimiwa funds to giwewa wabed gi our leaders kaka governor, MP mondo wabed wa agree on the development monyalo timo so that wakony the common mwananchi. En idea maber kendo an kaka achiel kuom representative mag ward awacho ni omenda mar ward no nego chiwe mondo miyo cushion projects ma itimo at ward level mondo ji obed at par, mondo ward ka ward obed gi rang'iny mamalo kata dongruok moromore. Dr. Maxwell Miyawa bende ohum nono e wi yo ma counties dhi tiyogo e choko omenda makamano kaluwore ni nyaka obed omenda mochung' kar kende ma ok oyiengore e budget mar counties. E ote mare, janon budget oyango ni thoth counties mane ochiwo dwaro mar chuogo Ward Development Fund ne ok ochopo dwaro ma oket, gino makelo luoro e wi keto e tim paro makamano. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Wadong' e counties ni od bura ma county ma Homa Bay koro puodho jotend migepe manyocha owal gi governor mar county no men Gladys Wanga. MCAs go ne opuodho kanyakla nyingego mayande opedhi nyim gi kendo jogo ne osedadhogi ne lemo mopmigi mopogore opogore. Speaker mar od bura mar county ma Homa Bay men Julius Gaya oyango ni listi no koro gisepuodho idhi duoki ne governor mondo koro gichak tich ayanga. According to their proportions, nominee for the position of seats here, that he has masters of arts in the 2010. Wan gi geno ni jogi dhi tiyo. To kendo wadwan mondo wang'is jok ma dhi tiyo gi. Ni giseneno kaka governor tiyo gi deputy governor. Wagombo ni mondo gidonje e wuojno. Wuorno wadwan mondo gidonje mondo giti ne jopiny e yo makare. En era magiero go governor kendo era magiero go ji 10 mane governor okelo negi gipuodho gi sama ji dhi tich mana gi chuny ma members be kawuono puodho gi go ni gidhi tich. Adwa kwayo the 10 nominees, the governor and the deputy, ne kawiye to cooperate uru gi members maseche ma members timo the oversight role to umbe utiyo gima duong' ni koro setieko tich wa as assembly. Tich modong' watene governor, wadwa ni barua ni mosekalo ka watene governor kawuono ka governor nitie nigi time kiny
otim appointment ne jogo kawo muma nikech joma bei dwani mondo dongruok ochakre. Pod wan mene counties ni od bura ma Migori koro kalo chik mayiene sirikand county no tiyo kod budget mar ikomenda ni ne maromo shillings bilion 10.1. Budget no sekta mar thieth emoyudo pok maduong' maromo shillings bilion 2 ka dongruok mar apeyni oketne shillings bilion 1.1. Chenro mag pith kod pur omi shillings milion 797 ka somo kod tuke oketne omenda maromo shillings milion 780. Sekta mamoko moketne gi omenda gin kaka ohala manigi milion 225, sekta jotije sirkal manigi bilion 1 kod god bura ma Migori oketne shillings 945 milion. Chenro mar rito alwora kod kedo gi masira mag apoya oketne shillings milion 145. That now needs to be enacted so that Migori County can start off its development agenda after receiving money from the control of budget. One of the key issues is that for the Migori residents is that we are now able to confidently say our bursaries are back, and we are now able to move and start reorganization before January so that we have the forms and documents ready to enable our students, those needy students, be supported from the county government. Kane pok budget ni obiro ne wakwaye ni nitie kuonde moko mane gi ng'ikruok ahinya mondo ng'e ane kapok budget ni obiro. And wadwa duoko nero kamano nikech wan gimachiel kuom gima ne wakone ni nyithindwa nyaka yud basari. Iwinjo ni 1,120,000 oseketi mar basari to gi program mano chake gi the former governor, His Excellency Sakari Obado of governor of scholarship, wachak waketo 1,50,000 e wiye. Koro matiende ni department mar somo ma nyithindwa dhi some nitie chiegni 1,170 kendo wakwayo jonyuol nyithindo kik bed dala ni kaka gidhi yudo fionge. E kinde ma piny mangima oyango odiochieng' ma kawuono kaka odiochieng' kedo kod rocho ratiro mag jofwambo e yor agoko, jatend migawo mar tudruok manyasani Eliud Owalo okoni piny owacho biro tiyo kanyakla kod ute fwambo to gi jofwambo gi keyo mar keto gi thuolo e tijgi. Ka gin yango odiochieng' ni riwruok mar jochung' weche mag Kenya kaendi okoni lweny ma ichoro kuom jofwambo e yor chwech moseneno thuru ka ahinya to e kinde yiero mokalo ok en gima ber. Talking group members in the house. Now, more than ever, the media is under digital siege, making your work complex. Personal and violent attacks on journalists are becoming more commonplace online, with women being particularly vulnerable to sexual and gender-based violence. This has a negative effect on journalists who are forced to retreat in silence. As the ODPP, we thus assure you of your commitment to ensuring the protection of the media space and your security in Kenya at all times. We are just coming out of an election period, and if you look at our records, there are dozens of journalists who came under attack, who came under threats by politicians and by goons hired by politicians for no sin other than for doing their job. We owe these fellow citizens a duty to make sure that their cases are not pushed under the carpet. We believe in media. We do not believe in media censorship or gagging of the media. We believe that if the media is responsible, then the media should be able to regulate itself in line with the laws of the land and, of course, ethical dictates of your very profession. My ministry, and of course by extension the entire Kenya Kwanza government, will continue to defend the freedom of the media alongside other civil liberties.
Pi enam Kenyatta mayudore gwenge mag Mpeketoni e kaunti mar Lamu koro jok duono kaluwore kod oro ma osikore gwenge go kod lobe masiko donjo e pig namno e kinde ka kinde. Tend kaunti ma Lamu koro yango ni atamalo 75 mar pi namno oseduono kaluwore kod chenro mathoth matimore e alworago. Nam Kenyatta ma ogen ahinya kod jodak kod jamni makuma kono koro yudo mana pi kawuok e aoche mayudore bunge mag Boni, Widhu gi Pangani gi Lumshi kod mago Mwini bende. Jodak koro nyiso luoro kaluwore gi duono mar pigno. Ya kuweza kusave hii leki, lakini hatukuweza sababu kuna mabwenyenye wazito kutushinda. Hii leki ni muhimu sana kwa watu wa Mpeketoni na watu wa Lamu County kwa jumla. Hii lake ikikauka na hata maji ya hapa yatakosekana. Hii action tutachukua hapa si tu hii lake peke yake. Nataka watu tufahamikiane. Zile njia ambazo zinaleta maji kwa lake, hizo pia ni lazima tukonserve. Na wale watu watakuwa wanalima kwenye hizo njia, tutawaambia kwa unyenyekevu, tafadhali waondoke. E kinde ma oro pod medo kelo achiedh nade pacho ka endi jopur ma Trans Nzoia be okodong' chien ka gin bende giyudore kama rach e kinde ni. Jopur mag bando sani koro yuago nengo marach mag bando mani piny ka giwacho ni giluor chwalo chamgi magikayo e chiro. Wycliffe Oko lero nowachni. En kinde ke kaunti ma Trans Nzoia, oduma odhuro. Gino machalo mana sigana kipimo kod gwenge mamoko ma oro goe tach, kendo kelo achiedh nade mar kech maliyo ne oganda mathoth. Puothe mathoth nyiso geno mar yuto. Chenro no mabiro dhi nyime nyaka dwe manyien. Simon Ayabei en japur mar oduma. Olero achiedh nade ma yande okale e kinde mane opitho e puothe mar eka 10. Oro kod bech mbolea ma oidho ne opo ufuko ne gino mane omiyo tiyo kod omenda mathoth e kinde pur. Tulikuwa tunatumia mbolea 2 ya kilo 50 kwa ekari moja. Imetubidi sasa tuweze kutumia mbolea 1 ya kilo 50. Hiyo ni changamoto ya kwanza ambayo imefanya pia tuweze kupata mazao duni. Ondamo manok kende kowuok e puotha ya bei. Wachopo e kar kano chambo oduma mar Francis Muranga. Gino mamako dhok, chamo tiap. Ogunde lote oluo moro ewi moro. Ka chalo mana piny Kanan kama kech en mana sigana. Wendi yieng'o kende ma iwerie. Muranga lero ni obiro mana chwalo mwandu nego e chiro ponono ni nengo oduma oidho. Olero kaka nengo masani ma en 500 bando lodi. Chal mana kalal ponono ni ochwalo mwandu nego e chiro gie kinde ni. Tunashangaa sana kwa nini tunasikia ati mahali fulani kuna jaa rodwa wapi mahali ati kuna jana. Hili hapa tuko na mahindi mingi sana hapa. Na wanunuzi wanaogopa kuja kununua mahindi hapa juu ya bei. Wanasema ati sisi tunauzia bei ya juu na sisi mbolea tulinunua bei ya juu sana. Omedo ni mbolea mabechi olwaro nego chwal ni jopur e sama chon maonge chudhe moko madonjore e chenro no. Tugeomba serikali itunuletee mbolea hapa kwetu ili next year tuweze kupanda mahindi zaidi na ili hali tuweze hata bei yetu ya mahindi iweze kuteremka na ili uhaba ya chakula irudi chini. Nimeona hata jana katika runinga kwamba kuna mama ambaye hata ameshindwa kubeba mtoto. Hata mtoto anaumia, mama anaumia na pia mnyama anaumia. Kwa hivyo serikali ichukue hatua ya haraka tuweze kukomboa nchi yetu. Kaunti ma Trans Nzoia ma en dech geno mar Kenya iga ka iga golo moloyo gunde milion 6 mag bando. Kwan masani olwar nyaka milion 5. Wycliffe Oko, Ramogi TV. En wach malich nikech ing'e ni oro osebedo ka kelo midhiero mathoth ne oganda kaachiel gi jamni e pacho ka endi. Gino mosekelo lal ne jopith. Midhiero mar oro koro ochwe koda ka bunge ma pacho ka endi kendo koro lebe medo mana tho. Kaka jafwambo marwa Betty Juma lero, liech moko 4 oro osenego Meru. E gweng' man Choroboro e kar chung' od bura ma Buri, kaunti ma Meru, jochiw thieth mag Celtic Wildlife Trust temo kar nyalogi mar duogo ngima liech achiel moro